neno ni wabedo kod chiemo ma orome pacho kae. Jatend piny Kenya William Ruto yango kanyo ni nitiere chenro mano mar keto chenro mar kuoyo pi e puothe, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni irrigation, kachiel kod neno kaka wanyalo dongore kata wanyalo timo pur e yor lony manyasani. Mano inyalo time e yo machalo nade mar mondo mi piny Kenya owere kod tim mano mar ahinya golo chiemo e pinje maoko kwakele pacho kae. Adiera wantiere kod puothe mathoth ahinya e pacho ka ma kokuone gi pi makare to anyalo nyayo chiemo moromo e pacho kae. Joyce, kero wuoyo maber mana kaka waduto wayie kowuok gima Kristo wacho bwana man winjo wuoyo gono. Agriculture is devolved generally to policy making process timore mana from the ministry. Koro nyiso ni ka kero wuoyo to nyako work in partnership with the county governors mondo gi implement gima wacho machalo kaka irrigation. Koro ere kaka ma idhi tim? Ma inyalo tim mana kaluwore gi lwasi maber mar siasa. Kiparo mana kaka waduto wasebedo kwa wacho en ni mondo gigi duto tim en ni nyaka jotelo duto bi kanyakla. Weche iloso ka ji obedo piny to wuoyo. Koro as much as ni owache, implementation nyaka team through consultative gi partnership with the county government nikech gigo generally they are devolved. Koro mondo time en ni ma koro in other words rais wacho ni governors manyo yiero ka kidhi Migori nyaka koro governor Ochila yako through the Ministry of Agriculture implement gi ni paro kane gi chako irrigation moro nyatike kucha ma osebedo for long kapok otieke. Koro mage gik ma koro leaders wa and most of the governors and their executive officers nyaka koro fast track nyaka koro gilu chenro gi eki magi ket nikech generally piny kamora mora kata mana in a small unit kaka ot ka chiemo onge to ji onge ngamor. In other words kata mana Kenya mondo wa prosper en ni nyaka chiemo bedi, to ka chiemo bedo through gik minjo ka rais wacho machalo irrigation go. Koro en ni as much as ne en devolved to governors en ni koro nyaka gibed in partnership mondo gi make sure ni implementation mar gino timre nade otim. Koro en gima nyaka team through consultation and partnership gi governors. Yes. To bende jatend piny Kenya William Ruto wacho kanya yo makare ni mar mondo mi bende wabed kod pi moromo. Chiwo ranyisi ni gwenge go mago mag Ukambani ma oriwo nyaka kaunti ma Kitui gin moko kuom gwenge ma